accounts. Nyakoro mgajuang jalub jatend piny Rigathi Gachagua chano bagoromo kod jotelo eketo chenro mar tieko tiyo kod yedhe mamero ji motimo newa e aluora madhowadh nam chumbi. Kolose rapar maraboro mar diocese ma Malindi kod choko pesa e kanisa mar St. Thomas ACK. Gachagua ne oyango ni chenro mar tieko tiyo kod yedhe mamero ji biro bedo kod nyak maber kendo biro kelo dongruok e yoro ohala ne jodak ma aluora no. Gachagua bende nolero ni sirikand jatend piny William Ruto nitiere e ong'ala manyime mar jiwo dongruok mar yuto e pachoka koko jopiny mondo obed gi horuok gi yie e tend Ruto. Ya madawa za kulevya, mihadarati, iko shida kabisa katika pwani, ni kweli. Hivi karibuni kabla hatujaenda Christmas, nitaweka kongamano la stakeholders wote. Hao viongozi, magavana wetu wote, senators, members of parliament, na wakuu wetu wa serikali, county commissioner na timu yake, polisi, DCI, tuanze kuangalia hii mihadarati imetuhangaisha hapa pwani, tutafanya nini. Na kwa hivyo ningetaka kumwambia mkuu na subra, tutaweka mkutano, tuanze kufikiria tukishikiriana na nyinyi. Moko kum jotelo